Koro singo matieko chutho wach mar ohula mosebedo kanure gwenge mopogore e thurka e kinde koth. Bad migawo nochopo e winjruok kod kambi moro mar ji giwegi ma bende ibiro miyo rak ma chodho kuoyo mosebedo kadino wang' aoche e bura e pacho ka giyango yawo aoche kaka Nyando to gi River Nzoia mowinjo chaki kapok koth maduong' kochako chwe e dwe manyien. Ukiona mto wa Nyando, saa hii mto wa Nyando inafurika hata kwa sababu ya mvua ya siku moja. Sababu gani? Sababu ya mchanga ambayo imejaa mdomo ya mto. So Trench Masters imekuja na ile special inaitwa nini kwa hiyo? Vifaa na teknolojia ya kisasa kusaidia serikali ya Kenya kutoa ile mchanga ili mvua ikinyesha kidogo maji inatiririka kwa mpaka kwa lake ama kwa sea. I believe that this partnership has come at the right time, and especially now before the start of the rains. See, I hope we can move very fast so that we can prove that this can work even before the start of the rain. And Master Kenya is very, very happy to partner you, and we have technology, expertise, manpower to dredge dams, rivers, do reclamation, flood control. Kocha manyien mar Harambee Stars Benny McCarthy idhi dhial ayanga wuok tich ma juma manyien marien kaluwore gi riwruok matayo tuke mag adhula FKF.